mfupi, maana muda hauturuhusu, To nawache matin tu kuom mesa mar misango ka lakini nitasema kwa ufupi kuhusu meko ya dhabihu mondo watine Nyasachwa. ili tukamtumikie Mungu wetu Jal man kod ndiko aliye na andiko oele kitabu mar Chakruok 27 afungue Mwanzo 27 kichaka 1 nyaka 5. tukianza mstari wa kwanza hadi 5. Chakruok 27 1 nyaka 5. Mwanzo 27 Antonia. Kendo notimore ka Isaka noseti ma wang'e noimore ma ne ok onyal neno. Noluongo Esau ma wuode maduong' mowachone ni, "Wuoda." Kendo nodwoko ni, "An ka." Kendo nowacho ni, "Ne, koro aseti kendo ok ang'eyo ndalo mar thona. Emomiyo asayi ikaw gigi mag dwar tui kod atum mari, idhi e thim ikelna ring le, kendo ilosna ring'o mamit kaka ahero, ikelna mondo acham, mondo chunya ogwedhi kapok atho." To Rebeka nowinjo ka Isaka nowuoyo. Amen. Nasema hivi, Isaka alipokuwa mzee, macho yake yalikuwa yamekosa nguvu, asiweze kuona tena. Akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, "Mwanangu." Akajibu, "Mimi hapa." Isaka akasema, "Mimi sasa ni mzee na sijui siku yangu ama siku ya kifo changu. Sasa basi, chukua silaha zako, podo na upinde, uende nyikani ukamwinde mnyama pori kwa ajili yangu." Amina. Amen. Wawinjo kaka Nyasaye wuoyo e ndiko. Tunasikiliza anavyozungumza Mungu katika maandiko. Jal matayo tung' ka kom tung'ni ok onego bed nono. Yule wa kutusaidia, tafadhali njoo upesi. Koro Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ka ng'ato ma obet kar tung' kacha mondo obed mosiko ka ok owuok. Mungu ambariki yoyote yule aliye kwenye chombo asitoke pale. Muma wacho ni Nyasaye nobiro ir gige Mungu anasema Mungu alikuja kwa ajili ya vitu vyake, to joge ne ok orwake. lakini wake hawakumkaribisha. Ji duto manorwake mi oyie kuome Wote wale waliomkaribisha na kumwamini nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. aliwapa mamlaka ya kuwa wana wa Mungu. Ng'ato ang'ata moseromo kod warruok mano nyathi Nyasaye. Yeyote yule aliyekutana na wokovu ni mwana wa Mungu. Wuonwa no owacho noparo maber kuomwa pile. Baba yetu hutuwazia mema, hivyo ndivyo alivyosema. Odwaro ni mondo omiwa gima wanyalo geno bang'e. Anataka atupe tegemeo la baadaye. En kod gima ber monego mi kanisa kochokore kama. Ana chema ambalo anastahili kukabidhi kanisa wanaposanyika hivi Mana kaka chieng' moro achiel ka Isaka osebedo jaduong'. hivi, ikifananishwa na siku moja Isaka alipokuwa mzee, Uwinjo ka dak mare piny ka chal ka gima rumo. muda wake wa kuishi ulimwenguni ni kana kwamba ulikuwa unatimia kwa Moro to owinjo ka ni kuome ma muhimu ahinya. huwa anahisi kuna kingine kilicho maishani mwake cha muhimu sana Ma kowuok e piny to ok onego odhigo. ambacho anapotoka ulimwenguni huu astahili kuambatana nalo, Onego we ne nyithinde. anastahili kuwapa wanawake. Mano wach manomiyo Isaka Hilo ni neno lililomfanya Isaka oluongo Esau ma wuode. akamuita Esau mtoto wake, Ni nitiere gimoro kuoma ka kuwa kuna jambo moyoni mwangu monego amiyi nyathina. ambalo nastahili nikukabidhi mtoto wangu Aparo kuomi maber pile. na kuwazia mema daima dawama. Kendo kaka aseneno kiwuotho e dalani kaka itimo gik moko. Nilivyokuona ukitembea katika boma hili unavyotenda vitu vyako, Omiyo chunya oywagi ahinya. moyo wangu umekuililia mno. Koro nitie gimoro e iya ka monego amiyi dongo. Sasa kuna kitu moyoni mwangu nastahili kukupea ukabaki nalo. Gino Nyasaye manoketo kuoma. Hilo Mungu ndiyo alilihifadhi maishani mwangu. Nitie gima Nyasaye keto kuom miyo e dala. Kuna kitu ambacho Mungu huweka kwa mke nyumbani Gi gima Nyasaye keto kuom wuoro e dala. na kuna kitu ambacho Mungu huweka kwa baba nyumbani. Haleluya. Amina. Koro Isaka wacho ni nitie gimoro kuoma monego amiyi. Isaka yuasema kuna kitu kwangu moyoni nastahili Gino nikakukabidhi, Nyasaye noketo chikne. na hilo Mungu aliliweka sheria zake, Chik manyalo miyo owuok kuoma tobiro la moyo wangu wa kuombolezea, Gima an godo kuoma aonge go aonge gi teko mar miyigo, kile ambacho kiko ndani yangu wala sina nguvu ya kukupa, to nitiere chik ma Nyasaye noketo lakini kunao sheria alizoweka Mwenyezi Mungu mondo gino ago kuoma mondo gino odhi godo kuom ng'at machielo. Ili litoke kwangu likamwingie mtu mwingine. Koro kono ni kaw atum mari, Kasema, chukua upondo wako, gigegi mag dwar, vitu vyako, silaha zako za mawindo, idhi e thim mondo inegna le ikelna, na ukamuue mnyama pale, ukaniletee, itedna mamit, ukaniandalie kwa utamu. Kaeto kasechamo tagwedhi. Wakati nitakuwa nimeshekiri, nitakubariki. Tiende ni kisekelo gino makawo, Yamaanisha unapokileta na nikalichukua, eka gima Nyasaye noketo kuoma kaka wuoro, hivyo alichoweka Mungu ndani yangu kama baba yako, gino koro biro yudo yo mabiro godo iri. Hilo litapata njia mwafaka ya kukuingia wewe. Haleluya. Haleluya! Nitiere nengo mar yuto. Kunayo gharama ya kupokea jambo fulani. Kono wadu ni nitiere nengo mar yuto. Mwambie jirani, kuna gharama ya kupokea jambo fulani. Nitiere owadgi Esau Kunaye nduguye Esau miluongo ni Jakobo. Aitwaye Yakobo. Min nomiyo fwenyo weche moko. Mamaye alimfanya akagundua baadhi ya maneno fulani. Emomiyo Muma wacho ni ng'ama ohero puonjruok ohero ng'eyo. Hivyo andiko nasema apendaye kufunzwa anapenda kufahamu. Chieng' moro kowadgi owadwa, Wakati mwingine nduguyo alipotoka mawindoni, owadgi ma Esau, nduguye Esau to oa kucho koonge gi gimoro, alitoka ameambulia mkono mtupu pale jangwani, to chopo ir owadgi ma Jakobo, akafikia nduguye Yakobo, to nwang'o ka jalo oloso ogira moro. Kampata ameandaa ndengu. Amina. Amina. To odenyo, Akawa anahisi njaa, to wacho ni ok imiya gima kwano. Akamuomba si uniazime kidogo. To Jakobo nikech ne oseyudo puonjruok mobedo kod ng'eyo, Lakini kwa ajili Yakobo alikuwa na ufahamu baada ya mafunzo, owacho ni gima kocha iloso ne yo mondo obigo koni. Akasema kilicho ng'ambo ile huandaliwa njia ya kufika ng'ambo hili. Otiyo gi thuolo matin ma en godo, Akatumika na muda mfupi aliokuwa nao, kato olokogo ngimane. Akabadili maisha yake. Okone ni kiyie miya duong' mari mar anyuolni, Akamwambia utakapokubali kubadilisha ukubwa wako wa kuzaliwa, tamiyi, nitakupa hichi. To jacha wacho niya, Na yule akasema, kaw duong' mar anyuol to konya gang'o? Lichukue, linanisaidiaje kuwa mkubwa kuzaliwa? Sama omiye dengu ne, Wakati alipewa nengo ile, to gimoro a kuome odonjo kuom jachiwone. Kile kikatoka ndani yake na kikaingia kwa yule aliyempa. Nyasaye wuonwa, Mungu baba yetu, osingo gik mabeyo, ameahidi mambo ya ajabu. Haleluya. Amina. Mondo gweth mare ae kom duong' kabiro kuom jomoyie, ili baraka zake zitoke katika kiti chake cha enzi zije kwa aminio, kaka wan nyithinde, hivi tulivyo watoto wake. Nyaka gimoro a kuomwa kochomo kendo mar misango. Lazima kitu kitoke kwetu lielekezwe katika miko ya dhabihu. Chik mar gweth mar lwedo ni en ni nyaka losne yo gi kendo mar misango. Sheria ya baraka ya mkono wetu lazima iandaliwe njia ya Mano kitu kata ya dhabihu. kata ne eri machalo nade, Hata kama unapendwa kiasi gani, mano kata Nyasaye nopong'i gi Roho Maler mamich obiro mang'eny, hata Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu ukawa na talanta nyingi, kendo samoro luche moko osedhodho gi nyingi, pengine tasa wengine wamejaliwa watoto kwa ajili ya jina lako, to kidwaro gweth, lakini baraka zinapotakikana, to nitiere chik e kendo mar misango. Lakini kuna sheria katika meko ya dhabihu. Haleluya. Amena. Koro achien, mwishowe baadaye Esau ochako ywak. Esau akawa na majuto kofwenyo ni gima lich oseringo wa oseringo weye. Alipogundua cha ajabu kimemwacha. Muma wacho niya, andiko lasema ne ok onyal yudo kinde molokogo wachno, wala hakupata muda wa kugairi neno lile. Soma ne Muma ni matin kato watika tika. Nasema tu watasoma kidogo tumalizie tu. Joibrania. Chuo cha Waibrania 12 16. 12:16. Chiwo ni kod teko mar kawo gimoro loka cha makelo koni. Utoaji ama matoleo ina nafasi ya kuchukua jambo ng'ambo lile na kulileta ng'ambo hili. Kendo en kod teko. Hivyo ina nguvu mno. Amina. Amina. En kod teko kuom gino monyalo timo. Ana nguvu kwa ajili ya yale awezaye kuyatenda. Mano momiyo jajuok kose dhi kajuoga mochiwo gimoro. Hivi mganga anapoenda uganga, mtu anapoenda kwa mganga na kutoa jambo fulani, Oduogo oko ku ka wang'e tek nikech ong'e ni ok odhi go yamo. Anakuja huku akiwa mjasiri, maana anajua hata kumulia patupu. Ang'o mamiyo mano tiyo kamano? Kwa nini anakuwa na imani ile hivyo? Jachien nong'eyo kaka roho nowuoyo kuom chiwo. Shetani anafahamu roho alivyosema kuhusu toleo. Ni miuru Ruoth Nyasaye duong' kuchiwo ne giu. Mkamtukuze e Mwenyezi Mungu mnapomtolea vyenyu. Koro en bende kitero ne misango Yeye vile unapompelekea toleo wasiguno huyo adui to winjo heshima. Anahisi heshima yake. Kato mano mamiyo koro chuno ni nyaka otim ne jal modhi cha ono. Hivyo ni lazima akamfanyie miujiza yule aliyeenda. Koro kanulero kod jal cha Kama mlikuwa mnang'ang'aniana na yule, to osemiyo jachien duong' to pok imiyo Nyasaye duong' gi mwanduni. Ame tayari amemtukuza shetani na wewe hujamtukuza Mungu kwa mali yako. Koro piny ruoth ok tini, piny ruoth Nyasaye ok nyal tiyo ni koni. Sasa ufalme wa Mwenyezi Mungu hauwezi ukakushindia huku. Somane. Hebu soma. Wacho niya, ritreuru bende mondo kik ng'ato materore obed e kindu kata ng'ato ma ok oluoro Nyasaye machalo gi Esau manowilo duong' mar bedo kayo mondo oyudgo chiemo manyadichiel. Ung'eyo ni bang'e kanodwaro yudo gweth mar wuowi makayo kuom wuon mare, nokwere kata obet ni nodware ahinya gi pi wang', ne ok oyudo kinde mar lokruok. Amina. 12:16 yasema hivi: Angalieni miongoni mwenu asiwepo msharati ama mtu asiyemcha Mungu kama Esau, ambaye kwa ajili ya mlo mmoja aliuza haki ya uzaliwa wake wa kwanza. Mnajua kwamba baadaye, kama mlivyofahamu, alipotaka urithi ule baraka alikataliwa, maana hakupatikana nafasi ya kutubu, ingawa aliutafuta kwa machozi. Haleluya. Amena. Ka ulero gi ng'ato Mnapong'ang'ania kitu kwa na mtu fulani, e gweth pengine ni baraka, kochiwo anapotoa ama kutumika, pi wang'i ok miyi. Machozi yake inampa. Amena. Ka udaro gweth gi ng'ato Ukiwa mnang'ang'ania baraka na mtu, to riekore mochomo kendo mar misango momiye Nyasaye duong'. Akawa na hekima akaelekea katika meko ya dhabihu na kumtukuza Mungu, Odhi loyi nikech pi wang' ok ring e line no. Atakushinda, maana machozi haina mwenendo katika njia hiyo. Jakobo ong'eyo wach mawachono. Yakobo anafahamu mnalosema. Owacho ni ero kaw chiemo mondo imiya duong' mar nyuol. Anasema kachukue mlo na unipe siku ya kuzaliwa kwako iwe yangu. Kato kosetimore to achien. Baada ya kutendeka hivyo, baadaye nyuma, Esau dware gi pi wang'. Esau kwa machozi anautafuta kweli. Pi wang' nitie tich monyalo tiyo. Machozi ina kazi yake. Oluoko chuny ng'ato bedo maler. Unanadhifisha moyo wa mtu kuwa safi. Kendo kiywak e nyim Nyasaye to polo winjo diero ng'ato wuoyo. Unapolia mbele ya Mungu, mbingu unasikia sauti ya mtu. Nikech Muma wacho ni lamo mar ng'at ma jaricho en koko e nyim Nyasaye. Andiko nasema maombi ya mtenda dhambi ni kelele mbeleni mwa Mungu. To kilamo ka pi wang'i chwer to chunyi bedo maler. Lakini unapoomba kwa machozi unakuwa na utakaso wa moyo. Tiende ni polo winjo ni ng'ato ero ywak. Yamaanisha mbingu yasikia sauti ya mtu. To kogik e gweth mar ng'ato yudo gimoro. Lakini inapotimia baraka za mtu kupokea jambo fulani, Nitiere chik mar kawo gimoro loka cha to biro lokane. Kuna sheria ya kuchukua neno fulani ng'ambo lile na kulileta ng'ambo hili. Koro kanyo ema notamo Isaka kata nohero. Esau ma wuode. Hapo ndio ilimshinda Isaka, ingawaje alimpenda mtoto wake ambao ni Esau. Nyasaye oherowa ahinya. Bwana anatupenda mno, Kendo wacho kanie momiyo kura bura ok lo jogo mosedonjo e Kristo. Hivyo anavyosema hauhukumu au mshindi aliye ndani ya Kristo, Nikech gigo duto momiyo Nyasaye bedo Nyasaye odak e Kristo. Maana yote yamfanyaye Mungu kuwa Mungu yaishi ndani ya Kristo. Ni ka un kod Kristo to un kod gik moko duto te. Mkiwa na Kristo mna vyote vyote. Nyasaye oherowa. Bwana anatupenda, Kendo dwaro ni mondo oyud duong' kuomwa. Anataka akatukuke ndani yetu, To oorowa ni mondo wadhi e thim. Lakini anatutuma kule jangwani. Wadhi e tich kuonde mwatiye ka. Twendeni makazini mwetu. Jo garaj okawe gimoro kocha okele kendo mar misango. Watu wa karakana wakachukue kitu wakalete katika meko ya dhabihu. Jo welding ome gimoro kocha to kele kendo mar misango. Wachoma vyuma wachukue kitu na kulileta katika meko ya dhabihu. Kendo tim piyo. Fanya upesi. Haleluya. Haleluya. Nikech Jakobo oseriekore. Maana Yakobo amekuwa mwa hekima mno. To ka wachomo kendo mar misango, tunapoelekea meko ya dhabihu, asoma soma makende to kaler. Nasoma lakini sitazungumzia kulihusu. Rapar chik 17. Kumbukumbu la Torati 17. Isaka kono Jakobo, okono Esau. Isaka anamwambia Esau, ni dhi ineg le ikelna maber kaka ijatimo cha. Nenda ukaniulie mnyama jangwani unavyofanya vizuri daima. Maber kaka ijatimo cha. Yule mzuri unavyofanya daima. Kata Nyasaye dwaro gik mabeyo. Ingawaje Mungu anataka mazuri, kata Nyasaye bende dwaro mana gik mabeyo. Hivi Mungu pia anataka mema. Ka dhano ema dwaro gima ber, kama binadamu ana ombi la kutafuta mema, donge Nyasaye e chakruok mar ber? Si Mungu ndio mwanzilishi ya mema? Amina. Amina. Owacho niya, Hivi yasema, kik itim ne Jehova Nyasachi misango gi dhiang' kata rombo man gi mbala moro kuome, kata gimoro marach, nikech mano gima kwero e nyim Jehova Nyasachi. Msimtolee Bwana Mungu wenu dhabihu ya maksai au kondoo ambaye ana dosari yoyote au itilafu ndani yake, kwa kuwa hilo litakuwa chukizo kwake. Kik ikel pesa ma fake. Usilete pesa ambazo sio za msingi. Kik ikel pesa moti ma joduka dagi. Usilete pesa mzee ambao watu wa duka wataki. Kik ikel sati ma ok winj pas. Usilete shati ambalo halisikii kupigwa pasi. Kik ikel wuoche ma solo oseleng'ore. Usilete kiatu ambacho chini yake kimeinama. Kik ikel gima imbe chunyi onge go gi tich. Usilete kile ambacho moyo wako hakikudhamini. Nikech mano ni gima kwero e nyim Nyasaye ma Nyasachwa. Ni chukizo mbele ya Mungu Mungu wetu. Wachomo type sadaka to kod chiwo moro amora ma ng'ato nyalo ramo godo e nyim Nyasaye. Tunaelekea toleo la zaka, sadaka na toleo lolote ambalo moyo wa mtu utaapa mbele ya Mungu. Nyasaye mondo ogwedhe chokruok e nying Ruoth Yesu Kristo. Bwana abariki mkutano kwa jina la Yesu Kristo. Wachung' malo kiseketo tithe mari e bahasha. Kwa miguu yetu tusimame baada ya kuweka fungu lako la 10 kwenye bahasha. Walam Nyasaye kaachiel. Tuombe Mungu kwa pamoja. Nyasaye mochwe polo kod piny. Bwana aliyeumba mbingu na nchi, Ni yie ni jomosadiki ni in ruoth. Uliwakubalia waliokusadikia kuwa mfalme mondo gitini, wakakutumikia. Nikech ne igologi kuom weche mapek mane sandogi. Uliwatoa kwa mazito yaliyowatesa. Bed gweth ne jogo kendo iel chunygi mondo ging'e garama mar tiyoni. Uwe baraka na wafungue moyo wao ili wajue gharama ya kukutumikia. Nyasaye mochwe gi polo polo gi piny wamiyi duong'. Bwana aliyeumba mbingu na nchi tukutukuza. Bed jakorgi gi tiyoni kuom nying Yesu Kristo Ruoth. Uwe upande wao wanapokutumikia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Wadende Nyasaye ka watiyo ne Nyasaye. Tumuhimidi Bwana tukitukuza.